Nyime koro wadonjo e weche motenore go ohala. Ma ok tin ne kembe mag piny owacho 18 koro inyalo lok mayot e lwet ji giwegi poni jood bura obiro kalo chik manyien ma ok bi dwaro mondo gikal lokruok machalo kamago. Mana kaka jafwambo marwa Edwin Okoth leronwa, chikno koro nyalo keto kembego e chiro mapiyo ma usgi kaka achiel kuom yore mag golo ne piny owacho ting' mar tayogi. E romo mane otim kod duol mar tend migepe kar jot ma jatend piny chieng' tich ariyo, pend chik mabiro yawo yo ma inyalo us godo kembe mag piny owacho ma ok opuodhi kod jood bura koro ne okal. Ma keto teko mar uso kembego e lwet jatend migawo mar omenda kaachiel kod jatend duol matayo uso mag kembe mag piny owacho kata Privatization Commission. Kembe ma kwan gi nyalo romo 26 osebed ka igeto kod uso kama piny owacho geno yudo fungruok e tayo kembego mamoko yutogi osebet ka yulo. Kambi mar chwalo modhi mag nyamburko e yor odundu Kenya Pipeline Company, bad migawo mochung' ne wedhe nam Kenya Ports Authority kod mar uso ring'o Kenya Meat Commission gin moko kuom kembe ma igeto kod uso ma kamano. Piny owacho bende chano keto thenge ting' mar tayo magawa mar Kabarnet, Sunset Hotel, Kenya Safaris kaachiel kod lemo mare mane hotel mar Hilton manyocha olor e kind mamoko. Bengi mar Consolidated Bank kod Development Bank bende oket e lai mar lokruok kowuok e lwet piny owacho. Kambi manyayo teko stima KenGen, mano maloso kuong Kenya Wines Agency kod mano maloso simiti Portland Cement bende igeto kod chenrono. Ka jood bura opuodho chikno, piny owacho ma otelne kod William Ruto biro bedo kod thuolo mar uso kembe mag piny owacho mathoth mogik ka opim kod mano use bwo tend Uhuru Kenyatta, Mwai Kibaki kod Daniel Arap Moi. Uso kambi mar piny owacho mogik ne otim higa mar 2008 mane use Safaricom. Higni 10 mar tend Uhuru Kenyatta, onge kambi mar piny owacho kata achiel mane ousi kaluwore kod chike manorido kaka chenrono inyalo tim. Kembe 6 mag piny owacho ne use tend Kibaki ka oting'o KenGen, Kenya Reinsurance, Safaricom, Mumias Sugar kod Telcom Kenya. Piny Kenya ne oyieyo kembe 8 e lwet ji giwegi higni 12 mogik mag tend Moi. Moko kuom kembego gin CMC Holdings, Bengi mar National kod kambi mar wuodh ndege mar Kenya Airways. Okang' mar keto yot e uso kembe mag piny owacho nyalo kelo fungruok ne piny owacho ka bende paro pod nyalo pogore e dwaro mar nywando pach jood bura malose lo oganda. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.